nan dhako ni ose chunye onge ka. Onyalo jana dak kodi kanyo lakini chiemo no yuda solmot ne tine mano ae. Ntimo ni mikendo go mpindo. Okay? But the moment ibro yudo ka dhako no osechako loso go baby daddy. Let me tell you, my friend, that is a dust. Whether you like it or not, even if it take how many years, obrodi, ineno. Don't design mabe nyalo yudo kadi chowo kitich, odogo moleo, odonji ot, hoping ni dhimiye chiemo. Mami kwa wapi chakula, simu ni ngono, simu ni mean that unataka kuvumilia kwa hii ndoa, unaona let me just protect my marriage. But this thing inataka tu kuendelea iendelee, my friend. That lady oseneno ng'at moro machielo mohingi odwa manadhi. Ineno. Tachae moko ma ijalo penjo dhako gimoro to oduhedo hakodwaro. Ipenjo to oduhedo kodwaro. Ipenjo to oduhedo kodwaro. My friend, chimore dwa mani tiji mapile pile kata maneni otongo mari mapile pile. Kiduogo parap oonge. Lakini the main one matimre sani keny masani. Sana mon mikendo gi nthindo. Ng'ona uruka wuoyo marach. The moment mani ne kochako wuoyo go baby daddy. That is it. Mano to kawuondo. Okay. Mano experience. Oko wacho ni experience. Wacho ni daddy dikendo gini. Wacho ni all along oko wuga gi baby daddy. To koro chako bedo mang'eny gi baby daddy experience. Yeah. Okay, ni experience ne? Yeah. Akumara lakini mano experience